Moro ma intie jara malo TV ma indien chino mar kuku mar wach mikelo kod an Jeff Lumbaka. Chielo ka chielo odiochieng' ma kawuono wadwa loso weche go koma kor lwasi kaka ng'eyo ni sani eri koth chwe. Wadwa rango ni to en ikruok mane onego bed ni jopur bedo godo. To sani ma koth chwe ginang'o gini ma bende nyalo biro kod koth ma chwe malach machalo kamaendi. To wanyalo ikore e yo machalo nade. Antiere kod jalony weche go koma kor lwasi obro mosu kendo nyiso nyinge ka achiel kod tich motiyo migawo machalo kamano. Arwaki studio kaini. Ber. Mosogan. Ber. An nyinga en Paul Olo. An jatend county mar weche koth giamo. Mar Kisumu. Mar Kisumu. Erokamano ahinya. Wacho ni in e jatelo mar weche mag rango weche mag kor lwasi to moloyo weche giki mag koth kaachiel kod yamo. Yes. Jatelo Paul Arwaki studio. Inyalo nyiswa ni sani eri ma koro koth. Sani wanyalo wacho ni wan e season machalo nade? Sani season ma koth poko chako maber nikech kinyalo paro kaka ne statement mane jatendwa mochung'nwa kor lwasi manogolo Nairobi. Nowacho ni koth nyalo chako tarika gine week mar adek mar ang'wen. Enena ni gima timre sani. Yes. Koth machwe ntiere gine ntiere iwacho ni kimbunga keni. Ntiere pepo moro mobiro bogine makonyowa ka ayo Congo Basin. Koro mano emokelo koth mantiere sani karachiel gu yambe moko mabe gine Madagascar kanyo. Koro mago emokelo kodhni. Enena no ken koth mabro dhi nyime nyaka chak koth. Enena no koro sani machwe sani pod dhi bedo gugine. Odhi gik to bas wadhi bedo gimoro madhi gimo wik achiel eka koro koth won moripo benu chwe chako. Koro sani ma indi wacho ni en koth matin. En matin. Lakini okawach ni en koth matin. En koth moso chwe mang'eny moromo. Nikech kaka Jumamos nwaneno kaka kodhno notimo koth manochwe kind saa achiel madhi nyaka gimo saa 3-4 motieno. Nwaneno kuonde manopong' e town drainage kaka ne chal. Enena no kodhno to ken chag koth ma season. Mano chag koth won biro bang' ka kodhni oso chok gimo odiochienge 3-4 madhi gimoro wik achiel bang' kanyo ka koro koth won chako. Lakini anyalo nyiso jopur nu koth moso chweni pod ginyalo tiyogo nikech break madhi bedo eka koro eka koth chako maber. Dhi bedo ndalo matin koro kata koth moso chweni pod ginyalo tiyogo e pur. To koro ma indi sani eri kama wantiene en luonge nang'o. Iwacho ni koth nenore ni bro chwe kaeto bro chako okabre koko chako chwe kendo. Manyiso ni bende osedonje gimong'ere kaka long rains koso ma wantiere sani ni rien ma. Masani pod oken long rains. Gima timre en koro ntiere yamo moko ma seche moko biro nga to gine to affect western gine iluongo no area ma Lake Victoria ka Congo Basin Zaire. Koro yamo no ema affectwa ka lingana gu ataro maduong' mar Indian. Ntiere gine moko kanyo ma contribute momi ineno ka kodhni osebedo lakini koth won poko chako. Koro koth won bro chakore ka to bro dhi for how long? Koth won bro chako nyalo chako chon matin nikech nwakete kind week mar 3 kata 4 mar dwe mar 3. Lakini onyalo biro mbele matin nikech ka wang'iyo koro gine lokrok mar ataro kaka osebedo chakruok nwagol statement mar koth maduong'. Enena nu ntiere lokrok matin mosebedo maseche moko kaka nwaparo nu koth nyalo chako week mar 3 kata mar 4 madweni nyalo biro mbele matin godiochienge 3-4. Enena gima dawach nu koth moso chweni
jopur nyalo tiyo go ba mondo cham mabro konyo gi maber. Enena no dwe mar 4 seche moko ok wanyal bedo go koth maber ahinya. Lakini dwe mar 5 nyalo bedo sawa. Nikech koth mabro bedo dwe mar 5 bro dhi nyaka dwe mar 6. Bro dhi nyaka dwe mar 6. To sani iri nyalo wacho ni koth ma osebedo ka chwe ni iri. Samoro gin kuonde mage ma bende ochwe ahinya kata bende nitiere weche musewinjo kalore kod kaka samoro koth ka chwe to kelo masira mopogore opogore. Kaka Kisumu ka ni nikech nan ka ni Jumamos naneno kaka gine kuonde manopong' gine koro kata kuonde kaka Ahero kano kuonde moko maka koth ochwe mang'eny to pong'. Such areas ing'enu ji oripo bed gine to oripo bed no gi consult jok ma deal gi disaster mondo kony gi weche go. Tiparo ni maendi bende nyalo kelo weche machalo kamano kaka un joma olony e weche mag kor lwasi uparo ni ginyalo kelo weche machalo nade? Gima wan watimo en wapimo yamo go koth kaka dibedi. To bas gima watimo wachiwo no jok mochung' motelo no puche kaka jo agriculture go disaster. Wamiyo gi the same information. Koro gine ma koro gibro ng'eyo kaka uripo bed no gikonyo jopiny. Omiyo sani wacho ni jopur koro ginyalo dhi nyime ma gipur ma gikomo sani. Uripo bed no gidhi nyime. Onge lal manyalo betie kata kiwacho ni pod ugeno ni koth moro biro bang'. Ok apar. Nikech kata ka koth dhi chok nyalo chok bang' gimoro kata odiechienge 2 nyalo chok gimoro madhi odiechienge 5 kadhi wik achiel. Bang' kanyo to koth koro biro moromo. Enena no gimomiyo nyiso gin mondo gipur nikech kata koth mosochwe sani ni en koth mosodonjo igine ilo maber. Ma kata kotieko gimoro odiechienge wik achiel kata odiechienge 5 pod kodhno pod nyalo sustain kata ka ntiere cham manilo. Omiyo sani pod ginyalo mana puro. To inyalo nyiswa ni samoro ok wang'eyo ni kinde ka kinde ka chopo ndalogi eki mag koth mang'eny. Samoro nitiere bende gik ma biro gi koth. Samoro kata kute nikech koro cham dongo, gik moko bende dongo ahinya. Bende nitiere weche machalo kamano. Wang'ni kute weche moko mag kute go ginego mano gima nyalo nyisi nu wan tijwa en mana pimo koth go gine. Koro impacts moko mopogore mabiro okurangi. Koro mago mana kwa consult jok mochung' ni pur kaka jo agriculture jo gini. Kaka gujo koro health. Dongi wacho kute moko manyalo koro ingen kuonde go koro kwan gini ok wan experts. Un kuonde go kodhie. Mana ka koro wanyalo consult nikech jo kande ema deal gi gigo ma kata ka koro gisoyudo kaka wasopimo ba gineno kaka statement mwagolo. Ging'eyo maber kaka ginyalo advise kata jopur kaka oripo bed ni timo. Erokamano. We wakaw yo matin ka itwa duoge thuolo mar 2 kaka biro dhime kod chenro ni iri. Malolo TV wachako duoge thuolo mar 2 mainde chieng' mar kuku mar wach ka bende warango weche go eko mag koth ma bende sani iri koro sechako chwe. Antire kod jalony weche go eko mag alwora ka achiel kod kor lwasi studio kaindi mochung' ne Kisumu County ubro moso mondo nyiso nyinge. Chaki moso ganda we nyisi gi nyinge. Nyinga Paul Olo. Ane ma chung' no county weche mag kor lwasi Kisumu ka. Erokamano nya Paul. Tinyalo nyiso nade Paul kalore kod records mun godo Kisumu. Seche machalo kamagi eki osebedo ka chalo nade ki compare gi higa mokalo. Bende gima noneno higa mokalo seche gi ma puro neno sani eri. To kindego eko mag oro to Kisumu kaindi chakore odiochieng' magi. Piny lokore nikech wang'e maber kaka gik moko ne timre chon. Sani timre mopogore nikech kaka chon gima nwaneno ne kaka dwe mar 3 kochakre. To koth ne chaka chwe to chwe nyaka dwe mar 5. Lakini tinde guweche kaka mar koth gi yamo kaka osolokre okwane kamano. Koro emomiyo wach mwamiu ni oripo bed nu kawe
mondo uti kode maber. Inyalo wacho nade samoro nitiere weche musewacho un kaka jo weather ma bende samoro ok chop kare. Inyalo wacho nang'o maendi? Gima timre en wan kaka jo weather gima timre wayudo information. Weather ni ing'eni lose gu information kuonde moketo equipments ma gine mwapimo koth gi yamo gang'ogo. Koro kwa yudo information no ema watiyogo pimo koth. Bas watiyo gu kaka otimnwa training mar pimo yamo gu koth. Koro watiyo gu that knowledge. Yeah. Golo gine. Biro gu focus no. Enena koro gima timre enena pimo koth. Okwa pima koth. Okwa tima na gi information mwagolo kuende mwaketo equipments. Nyaka wangi ataro te. Ntiere ataro mar Indian, ntiere ataro mar Atlantic, to ntiere ataro mar Pacific. Ting'e na tache gite omakre. Koro kaka yambe gu kode gine, gu kaka liet gu ng'ich ma pi kuende go ema ng'enyne konyowa golo gine. Konyowa gumiyo information mwamiyo wanyalo timo go kata gine. Nyiso kaka koth nyalo bedo kuom dweche 2 kata 3 kata 4 mabiro. Omiyo samoro wacho ni magi gin mana weche ma kor lwasi bende utemo mana pimo samoro nyalo wacho gima opogore gi gima dhi timore. Mano ne timre chon, lakini tinde gu kaka weche moko mag digital, gu kaka be kuende ma wakawa information omedre. Sani wach ma koth gi yambe mwagolo sani at least awacho nu accuracy also improve. Accuracy is improve. Nyalo wacho ni record mono godo mar Kisumu County as a whole. Nyalo wacho ni nitiere kuonde moko mang'eny samoro koth nyalo betie mang'eny moingo kuonde mamoko. Magi be nitie to kan nitie areas machalo kamano gin kuonde mane. Kaka Kisumu County ne wapimo bua neno no kaka kuende kaka Maseno, Kajulu, Kiboswa nyalo yudo koth mang'eny. To kuende manyalo yudo koth matin en kuende kaka gini, kaka Muhoroni, Ahero, Chemelil, Awasu, Sondu and Koru. Mago kuonde manyalo yudo koth matin. To ang'o makelo pogruok ni nikech county to en mana achiel. To kiwacho ni koth matin en koth matin maybe unyalo pime nade to koth mang'eny to pimo nade. Gino wapimo kalure gu record. Gu record ma osobede mwasobedo kwa kao kaka koth osobed ka chue Kisumu County kuom higni 30 kokalo. Koro wang'eyo nu kind dwe mar 3 gi dwe mar 5 wang'e gine koth gine amount ma koth manyalo chue Kisumu. Kata ken kama wantiere studio ni wang'e nu koth ma kama nyalo chue. Kaka koro kuende manyisi nu koth nyalo bedo mang'eny. Kuende go kind dwe mar 3 gi dwe mar 5 watarajia nu kuende go nyalo yudo millimeters madhi kind 500 gi 700. To kuende ma yudo koth matin en millimeters kind 400 gi 600. Pogruok ma koth ni biro nwach ntiere kuende moko motingre to ntiere kuende moko man but nam. Kaka kuende man but nam seche moko nyalo yudo ka koth magiyudo tin molo kuende man malo. Mane makelo pogruok. Ero kama nenya. Jatelo maybe mana wachni mogik nikech samoro bende wang'eyo ni ka koth machalo kama endi chue to un kaka jo weather. Samoro miyoga oganda unyiso gi precautions monego be ni betie. Magi bende gin gima nitie to ka gintie to gin precautions machalo nade. Gima dawach sani enena nu kuende kaka Ahero go kano kuende ma koth nyalo chue mapek. Wanyiso ginu kuende go nyalo pongu pi enena koro gitem ging'e kaka ginyalo gine. Kaka ginyalo avoid such areas. Enena nu koro kuende mabe aoche be gine, aoche kale, aoche be nyalo pong. Koro kuende go boripo be nu gigine. Gibed maber ga aoche.
Ber mabor bas kata town kuondegi iyudo ka koth ochwe ahinya kuom odiochieng' achiel gimoro seche 2-3 kal gine continuous inyalo yudo ka kuondego pong'. Koro kuondego ka pi nyalo idho ba chop ichonge gi oripo bedno gi avoid yoro kuom pigo nikech pigo nyalo kelo ngi madhara, nyalo kelo kata thoe. To weche mag lightning ma samoro bende iro kata ni ochwado ganda ka koth chwe ma bende samoro wit ngimagi. Maendi paro ni ang'o makele to bende nitiere yo moro amora ma inyalo geng'e godo. Ok en okang' mokwongo ma samoro winjo ni weche go mag mil polo ochwado ng'ato ma oriko nego. Area kama wantiere Kisumu kani gine go kuende nam lolwe ni lightning go timre kabisa to kuende to seche makoth kendo chwe mapek kendo gimedre. Koro eneno gima nyalo nyiso ganda nu gitem kata ka gikawo gine kata ka kata ka giywe shed to gitem avoid kuonde yadhe moko madongo gintiere nikech kuonde go nikech ing'eno ka gipo gine buti yath lightning nyalo gine to nyalo hinyo buti yedhe madongo. Koro yath madongo sama koth chwe ok ber ka ng'ato betie. Yes. Erokamano nya jatelo agoni erokamano kuom kawo thuolo mari mar biro achiel kachiel e Lolwe TV. Kabende ni waloso e weche go mag ikruok ne koth ma bende sani iri chwe kinde gi eki. Gima duong' moloyo otem nyiso okenge monego bed ni okaw koni kod kocha ka koth chwe mondo mi kik yudi kod masira moro amora. Jopur jipo maduong' owenu godo kaendi en ni mondo mi upur kabende koth ni iri ne koth mantie kendo pod biro chwe mondo mi kodhi otem oti maber. Agoni erokamano maduong' ahinya Paul Olo kuom kawo thuolo mari mar chopo kawuok e Lolwe TV ne an Jeff Lumbaka oritu masani maendi en kuku mar wach. Erokamano bro. Erokamano.